Opognwa pego lemo moro kanyo matin. To kok wanyari yore, to dhi oko George. Nyaka wabeda beda jomorikni, to nyaka wang'eni William Ruto choko joge ne duto te obet godo. Kobedo gi jomlima kucho, wan ang'o mamone bet kodwa kaka oganda Luo. Onge ng'ama oseweyo George. Itemo wacho ni onge gima sirikand kaunti osebedo ka timo, mana gik mwaneno gi mana jatend piny osebedo ka kelo. Mano ok gima wacho. Awacho ni county government mar Kisumu onge budget no mar infrastructure development. Mano is the truth and the standing order. To kwa dwaro yore gi gigo mamoko make development, wadwaro main highway machalo kaka migero Mamboleo cha, nyaka wabedo osiep gi sirikal. Sirikal e wuon resources. To kwa medo bet oko, to onge. County government nitie go to timo matin. To kwa dwa dongruok, mineno, to nyaka wabede sirikal. Right. Joseph. Erokamano, George Bati. Mokongo adwa wacho nosiep na Madui. Openjo kaka nabedo nominated. Nabedo nominated last election. Kaja 31 years, nyiso nani youth. Mara ariyo adwa nyise na achiel kuom wabunge motegno e Kenya ka. Miluongo ni Millie Odhiambo. Nochako gi nomination. Hayo yiere. Party leader ma ODM masani. Itam mokalo ne nominated MP. Minister wa finance masani. Tam mokalo nyoche nominated MP. Akianu manota dwi na korango ne gibedo nominated tago. Mara ariyo adwa nyise ni yiero mabiro ni achung' e ward milongo ni Stugenya kaka MCA kuma be party leader na wokie. All right. Kora bro romo kode forums moko. Gumaduong' ne nomination gi yiero kudonje assembly. To se moko nominated go moko riek wuoyo moingo kata jomo yiero. Madwa wacho madwa sirag osiep na ma Beatrice. Iwinjo ko wacho ni kidhi pinje moko ka nitie gik matimre e sirikal. An gima yuago en wane sirikal to jowa siasa en 80%, maendeleo tiwacho 20%. Ker nyoro nyen Kisumu ka. Ng'aw jatelo man manyo chung bo wacho ni ker wach Kikomi. Jatelo man manyo chung mo wacho ni ker ne ndara mo Kisumu ka dhi Busia opogre gi ndara mo Kiambu ka biro Nairobi. Ng'ama nyiso ker ni jatelo koro wan kodi. Dakwa gol rech I alwora man nam ma Victoria te titero Thika. Sirikal maduong' do konywa nadi ai county swang'wen obed karachiel wabed gi kambi mar rech Kisumo jowo yud tich. Wan ka ker nyen Kisumo to anyise en to tam 10 bila break. Nitie Linda ground, Linda wananchi. Wanyiso ker onyiso wa chuny maber. En kodwa odwawa. Wan jowa kwae gik moko nono. Jo thurgika sane kiwinjo Central Nugu Ministers mokala uchiel. Wood gi no riemb Deputy President. Tok gi wacho weche mang'eny giling' thi. Ng'ato kia kata ni Kabogo en ga minister. To wan jowa mantie matin. Chal gweno konyuolo tong' achiel. En na nyawawa throughout. To ng'ama wacho wach maendeleo onge. Mane yuakwa. But agriculture. Kisumu ka Nyando. Ntie agriculture. Ipidho gik mang'eny Nyando. Nisan kambi man Kisumu manyalo ndiko jowa kapok wacho Ruto ndiknwa. Kibiro Kisumu town ka kumilongo ni Kisumu East mawinjo no siep na sani dwaro. En constituency mani CBD tongo ndach lam. Mano dongruok bila mane. To ng'ama wacho gigi onge. Nyako ni owuok Kisumu kati winjo ko wacho ni county government ma Kisumu poko invest I wach infrastructure. Adui tumo oversight. No penjo mano karango. To mabe makelo wa yiero ma joluo. Niseche moko kidhi assembly ti yiero ji chama chiel ji lokre jo kwaya. Lakini kwa wariwo ji matin. Ka jomoko siro to jomoko nyalo penjo ma jo piny gi ongo thuoli assembly biro penjo. Mane gimomiyo MDG be wang'ni. Nyanza ka wabiro chungo ji. Kamora mora nyaka Kisumu East wadhi bedo go candidate. Mondo piem obedie. Samu piem tuyudo jatelo maber. Sani jakom nyocho wewa 10-point agenda. Onge jatelo mawuoye sani. Jotelo domodok Ruto watero ni ji. Adwa nyisa adui girin jo piny gi. Dhiga gon Ruto kura nikech dak gi gon Gachagua. Onge jatelo matero gi kuro. Gin giwegi gidhiga kuro. Koro gikwongo ne jotelo ka Ruto. Jotelo duogo nyisgi mana wan mwadhi ka Ruto. Waduoko nwang'o piny ka. To ngima dhi mbele. Erokamano. Alright. Erokamano ahinya. Abro break matin.
winjo ka olale wacho ni kaka duond bura mar MDG giikore mar chungo kendo lando umbgi e gwenge ma Nyanza kama ngima. Gima ber demokrasia oyie kendo mane gima chik mar demokrasia mar piny wacho ni duond buche oyiene gi chungo ji tekni en ng'ama oyud ni nitiere kod dwaro duto te mag katiba mar piny e lemo mar siasa. Kela ipenjo Beatrice ni pone nikech ka wang'iyo alwora ma Nyanza ng'enyne ahinya to Luo Nyanza ng'enyne osebedo gweng' ma duond bura mar ODM osebedo gi mbi mamalo kata bed ni nitiere duond buche mamoko kuom ranyisi moting'o MDG mano yiero jaod bura ma Ugenya David Ochieng to ODM ni kod mbi mamalo e winjruok makore wacho ni ji twake ni Mheshimiwa Seth nowacho ni kaka ne okal kod jodito mag party nitiere gik michako los chon kapok jodhi e yiero mondo ikruok obedie. Twak obet mochopo kama koro ODM wacho ni kakarwa gigwome gwomo ng'er ni ka onge duond bura mamoro kata ka koro adui gonyisa ni Kisumu kata Market Milimani kata Kisumu Central kata Kisumu East kata Kisumu mangima ka ODM manigi mbi jatend piny kidwani mondo wasiri to Kisumu cha towenwa weya kae ni sebede gi geno kuom ranyisi Beatrice ni kae mbi kama ni dwani timre nade idhi ke kendo isenyiso nyaka jachwe atonga gi dero osechwe dero ni cham biro to magi otimore we oganda kama chalo nade kata weyo jok ma samoro ne nyalo bedo gi paro maliw mar kelo dongruok ne jopiny kama chalo nade. Mano penjo maber kabisa George to adwa na highlight gimoro achiel miwacho ma en very sensitive. Yes. Ni seche go ma wawuok oko kaka oganda Luo ikoni kaluo ka party mar ODM e dominant party. Mano is the truth wang'e waduto te. To ni samo wuok ni koro ji dwa support Ker to wakoni karwa ka nyakiwe. Blackmail machalo kamano nyaka wae. Tapenjra ni ODM ni omar jopiny koso mar leaders mar ODM. Jopiny nigi dwaro kendo jopiny nigi sei. Amor kabisa nikech adui yoko ni constitution goni the power belongs to the people. Tadwa na chaka penj George. Ni ka jopiny oseyiene gedo wa ng'ato to ang' ne tamgi e power gi no to blackmail ma wadaketo godo rais ni nyaka wang'e kaka oganda Luo ni the president okodich kodwa ahinya wan mwamanye e kinde ma wantie sani ni nikech kura nokwagone to nodhi e telo jok manotere telo ka pod en godo duto te wan mwamanyo rais government iloso gi coalitions to wach mar blackmail ni nyaka wae to jotendwa nyaka ng'e apa ni chieng tich abich gimora mora noket leleda kendo gisani adier makende ni onge politician ma en popular Nyanza ka malo William Samoei Ruto kendo nwaneno kondele kachacha kaka gik moko no chalo wanyalo wacho ni aonge to mano is the truth. Koro wach mar blackmail ni nyakitima eko kama timre wae jopiny osewuoyo kendo ng'ama gitero en Daktari William Samoei Ruto to jotendwa gi be nyaka ng'e ni seche ma gimedo ng'eng to jopiny bo wuok kendo sani endi gisechopo gine junction mar Namgoi gidhi Sugoi nikech dongruok ema wadwaro, development ema wadwaro, wach midwa ketwa ni galowa mbaka igalowa gik moko timre to jok moko ko bet ka go mbaka tipenjo ni ere jogu musendiko gisiemo ere ndara mosegernuka gisiemo ere jou mane tichka matiyo tij polisi moseket matiyo tij jopuonj mondiki gikelo koro wan wadwa dong ni wadwa blackmail president kinde ka kinde ni nyakitima eko kama timre president ok dwaro ahinya kaka waparono wan mwadware instead koro nyaka walok pachwa kaka oganda Luo e wach mar blackmail mwadwa ketono to be nyaka wami jodwol jopiny teko ka gisewuoyo to nyaka be waluor.
Mheshimiwa Seth Ochieng, President okdwar okay mang'eny ahinya jopiny kata oganda nyikwara Mogajwang' nikech ne ok gigone jatend piny ombulu e kinde mokalo to osenyiso osiep mare ne oganda oseyawo dhot. Koro oganda winjo bed ni dware mang'eny mondo gik moko med dongo kata med donjo, koso oganda wacha ni wato koro nikech wane mwadwari sianwa yie mondo wadhi. Erokamano Yoji. Yes. Ng'eni an awuoyo kaka ng'ama osegone kura. Ineno jopiny mobet kagi, jogi mondikowa tich. Onge chieng' manyalo wacho kaka ng'ama ogone kura ni an ema dwaro jopinygi. Ni jopinygi ema dwara. Mano in the concept of democracy, mano gima onge. Jopinygi ema nigi teko ma decide. Gine gindikowa, gine boseswa. Ok anyal wacho ni jopiny ema dwara. Kendo winjo kama kelono. Jogi wan kaka jo ODM. Aparo ni wiji wil samoro bitis gi wigi wil kuma Kenya wae. Gi kama ne Kenya nitie in 2027 and 2024. Kane Gen Z obiro. Ne en wach matek ahinya. Ma Kenya nochung'. Ma I'm sorry to say ni the party leader marwa ne Gen Z soluongo ni no betray gi apani nyalo paro makin the ex kidhi kata simu to the party leader marwa Gen Z nooro pesa siling achiel mojam simbe Ni mose nikech ne gifil no betray gi e koscha to nowacho ni Kenya duong' moingowa. Emiyo sani British nyalo koro yudo teko, nyalo wuoyo kowacho nang'o ni wane mwadwaro president. I'm sorry to say that. Kadi ng'e kuma nwae gi Kenya to dok iwacho kamano. Kenya nowuok mabor ma jatendwa nowacho ni Kenya duong' moingowa. Mwakawo jowa mwatere sirikal ma kwe nobete. Ma koro sani wanyalo bedo ni wabedo ka wago mbaka. E ndalono kata sechegi nokinyal kalo ka. Kata British kane wuok ka to kanoyuda to nyanyisa no nyang' ok ikowa nyaka kachok amanye kata mana gimoro. Nikech piny ne tie kata in kani biro ka nokinyal wuok ka. Omiyo kuma nwae no kik wiwa wilgo. Kuma wadwa dhiye kaka jo Kenya imonego wang'e. Tanahero President William Ruto. Samoro supporters ge gitang'e igi wang' ni ka jo ODM modonjo to koro gionge space. To space ok wadagi ni onge. Kenya en democratic country. Raila giri no fight ne demokrasia. Jaramogi no fight ne demokrasia. But a MOU nitie gino give and take. Kata in established democracies kaka America giri nitie the red zones with the blue zones. The Democrats nigi kuondegi, the Republicans nigi kuondegi. Whether you like it or not, kuonde ma wantiegi, the 4 counties mag Nyanza gin orange zone. Whether I don't like it or not, major parts of Rift Valley gin yellow zones. Mago zones magango, magi UDA. Makare di chung ng'ato belgot gi ODM ok yombi. Kata manaka wabiro wege wagi chung to gi biyombo kaya nango kaya no ODM. Emomiyo wan wawacho nyathiwa Beatrice ni wadwaro ni Kenya odhi mbele. Ok wadwaro ng'iyo ni Seth Ochieng Kanga kata Dwi Nyang kata Beatrice oyudango kata Olale oyudango. Walos luasi maber mar Kenya ma ng'ato ka ng'ato nyalo bedo gi huru marango mar chung. To gimwang'iyo kaka jo ODM nikech nyo wasebede arrangement ma president nogo sirikal piny moyiero joge mokango ministers. Whether we like it or not, sani ka sirikand Ruto fail to ODM bibro kwan kaka joma ne niang'o ni eiye. Nikech minister marwa keto experts mbadi ema timo budgeting.
Jikako Paranya nie kanyo, Jo nie kanyo, Wandai kanyo, Beatrice Alcool nie kanyo, Attorney General wane kanyo. Masani ka serikal maruto kethore to ODM ikwano kaka iye kanyo. Emomiyo sani ok ni wan kanyo ni kuro, ni wan kanyo ni wagine, wan kanyo by right ni jo wanie iye kanyo, even though nokwago kura mano wang'eyo with baseline. But gigo mano timore momiyo nwadonje iye kanyo wang'eyo. Emomiyo sani wan kod DM wawacho niya ni kwadhi 2027 to wan e negotiation onge blackmail. Ok wawacho ni wadwa blackmail ng'ato, bende ok wawacho ni wadwaro kom ng'ato. Wan wadwa wacho ni wadwa winjore gi William Samuel Ruto gi UDA ni wawuo to wawinjre kaka dhano nyalo winjore gi wadgi ni election mwadhiye ni wasebede wadhi nang'o maonge blackmail kata chiel. En gima ji bede mesa to ji winjore. Mane gima Central Management Committee mar ODM nokalo. Nokalo ni wan wadwaro komni, wan wadwaro komni, wan wadwaro komni. Negi kalo ni wadwa ni wadhi wawinjre makochopo 2027 to ok wabuogre ni koro gini oyudo waka. Winjruok ni nyalo bet ni achiel kuomgi en keto ni alwora ma ODM nitiere gi mbi owene ODM. Mago gigo makata jo UDA bro wachonwa ni wan ero dwa ni wawinjre to wan wanene kama. Gin be gibro wacho ni wawinjre to waneno. Gigo ma Beatrice wachogi koro nyisi nonego wawinjre chon. Nikech gin be gin gi luoro moko mamakogi. Mowinjo kaka wacho ni wadwa blackmail gi. Weche mag blackmail gi makoro wadwa ni wadhi gi mesa. Mondo reny gi mesa mondo ji ogo yango e mbaka. Mondo wayud kama wacho e 2027 to koro wach mag blackmail go kuro onge. Yudo kwa luoro ge momiyo nyiso ni nyaka ji wuo. Luoro ma gi luoro go mani wani blackmail bunitieni. Nyisi ni koro ji onego berango ji bede mesa to ji wuoyo. An mane kaka nene kaka jaburu. Olale gimoro gidi kanyo. Erokamano Bati. Aparo ni kiwinjo kaka Beatrice owuoyo to nyiso wa weche ma jogi nyocha dhigo. Bati zoning kata jatelo manyalo beti mesa kago mbak zoning en jatelo moripo lori mesa nogo kiboko kabisa. Because ng'ama kelo zoning mokwongo en ng'ama oluoro piem. Indi wach nani ni dwa piem to jowete ni twe tiende gi thol to uringo. Ruto emwa manyo kura ma second term. Onge Mkamba mibro yier Kisumu ka. Onge Okuyu mabro biro chung Siaya. Jo ODM opang lineup gi. Chama matindo mantie, Kenya is a multi-party state. Bende opang jog gi. Ji oduogi refarika. Nikeche achiel kuom shida mwasebedo go Nyanza en biro tipango ji parade ni 6 piece to ji go sarut. Wan gi jotelo moko kama nyaka ne yier jopiny bro neno kendo. Sayiero enan koro wang'ni to tek kato kagato kaongo scorecard bye dala wang'ni jopiny dhigo kura ni tiji kaka jatelo onge chama nikech kata chama mare UDA okti ng'amo yieri UDA matiyo ODM kiti adui kotier ODM totiyo kaka dui MDG en party gin gi chal gache idho kidhi kamoro so jo ODM otera kwayo gite magidwaro kombe magidwaro lakini i process majapinye mamwae to kik gi uket mano kaka condition president emomiyo neno ka Beatrice gi ywak semoko ingen ker en ng'ama riek injo ko wacho gi to nikech ng'eyo ng'ato biro kodi condition madhi chwanyi gi jopiny giwe buche mantie Nyanza te opiem jopiny gi mabro go kura onge ng'ama biro yombi MDG no kwalo kura ubiro yom yere no ber wamida kachiel ing'e gimomiyo awacho mai Bati. Yes. Nikech ing'eyo ni sirikal kiloso adwa kelie e picture moro ka. Yes. Ni sirikal kiloso ka president loso sirikal oseyiere oloso sirikal obro ng'iyo ni to jo ODM madwaro minister gikelo wabunge adi nikech ing'e ni wabunge ministers ka president oseyiero titero gi kanye e bunge madhi kalogi kionge numbers to nyal mi ministers moromo Musalia Mudavadi en cabinet secretary ka en kata minister Wetangula en gi party ni Ford Kenya en minister ok onyal yudo minister nikech Ford Kenya onge gi numbers e od cha moromo Musalia ok nyal yudo ministers nikech party ne mano ogo pincha onge gi numbers moromo
kata constituency ne moa Sabatia kanyo noyombe. Koro onge gi teko malo kucho. Koro mondo jowa nyaka bed gi teko. Ma jowa nyaka President Samuel Ruto daktari kadhi miyowa ministers. Nyaka wang'ini to jowa modonjo e bunge gin ji adi. Awuoyo on the basis kaka jachama mar ODM. Ingeni sani kwa yiero Beatrice ka. Oda Mheshimiwa Lali. Kwa yiero Beatrice ka. Gi UDA. Nyathiwa motegno kabisa. Ma wiye ler ma neno monego bid mane ODM kone monego yiere. To wayiere kango chopo kacha. To koro Mheshimiwa Samuel Ruto luonge parliamentary group marango ma UDA. Kwa yiero Lali MP ma Ugenya. Kobro dhi to dhi mana parliamentary group marango mar MDG. Ko yiera kaka MP mar ODM. Abro dhi parliamentary group mar ODM. President bro biro mane parliamentary group mar kubro bagen kodwa kaluwore gi numbers warwa. Nyochi neno ka President Samuel Ruto obedo gi a joint parliamentary group meeting gin gi Migosi Raila Amolo Odinga. Ne gibedo gi joint parliamentary group meeting nikech ODM nigi numbers, UDA nigi numbers. Mondo ka gidhi e parliament kacha, ta agenda ma giwinjore parliamentary group ka odhi okale bunge kacha. Mane wach na ero kamane. Beatrice abro mi daka chiel to kapok mi daka go nyikora mogi nika gibedo ka kendo gin e joma teko nitie kuomgi. Okarena ka thuolo malach ahinya malo kone. Gin e weg teko. Wuor madiyogi ka giwuok ka samoro neno ng'ato ka oluore ng'e to ng'e ni arita ne rach. Nikech samoro onge okenge moket maber mar jiwo arita. Samoro onyalo kier kaponi gimoro ne timore kanyo motur nikech apaya ok timore yo makare. Nitie gik mang'eny machando jopiny. Abro miyo gi thuolo. Mokam dakika achiel Beatrice mi thuolo no kisetieko duoko kata wacho wach ma ni e kori migole oko to abiro kawo penj adek kata weche adek. Jomoting'o badgi abro kwanyo ji adek then iduoko gi to iwacho ng'ami ichwalo ne penjo ka en penjo ma general kata moriwo jowa man godo malo kaendi bende ibiro wacho mano mondo watime mapiyo. Adwa ni jopiny wuo mondo duondu winji gi jotelo mane tie ka kod mago mane oko mar ka. Beatrice mi thuolo mar dakika achiel. An pod adwa chung' mana kuma chung'e chande. Yes. To hapa nitie misunderstanding moro matin. Ingeni kwago ni japiny nigi teko George. To teko ni onego bed ni wanene nyaka in demonstration. Okwanya bedo ni waketa ni onyiswa ni ter ng'ani to wateri. To ibinge maber ni ng'ani tich mokonyi godo piny ka onge. Mita mondo ni party odhi mbele. E kinde ma wantie sani nyaka wayiere ni lokruok nitie. Kendo ji penjo maswali kabisa. Generation ni en generation mopogre. To mano gima nyaka jowa yie. Sani endi dhiro ng'ato ni tere ni jatelo ni party odhi mbele, mano ala manyaka waae. Ka dongruok ema wadwaro to dongruok ni waneno ka Daktari William Samoei Ruto kelonwa. Daktari William Samoei Ruto ne manyaka walo. Sani wan gi affordable housing ka 1,400 units igero Kisumu ka. Okay. Wan gi chich ni 20 igero Kisumu county mzima. Magi gik mane pok waneno ga jodalawa. Koro sani endi japiny dwaro dongruok. Siasa miketo godo japiny mar galruok wae uru. Okay. Ber ndini ni wadhi e coalition gi Daktari William Samoei Ruto. Gima temo wacho kenda nuoyo, kenda wacho gi chir. Wae blackmail ni kitimo ma e koka ma timore. To japiny to dwaro dongruok. To dongruok minyise ni kinyiso daktari ni kitimo ma e koka ma timre to in okitimne japiny. Koro wabeduru joma wacho adier to ang'i kuma dongruok ae. Erokamano ahinya. Nyakwara mogi jopiny ni gi lwetegi malo kendo twak mar Atil biro ne achiel kachiel kuwuok e karomo mar nyadhi ahinya ma Mama Grace Onyango Social Hall e boma ma Kisumu, kama bende wan kaendi kod Seth Ochieng Kanga ma en MCA ma Market Milimani kendo jakom mar ODM e gwenge ma Kisumu Central. To bende kopogore kod mano wan kod Beatrice Amondi ma en jalup jakom mar UDA Kisumu County kendo achiel kuom jogo ma ochiwore mar neno ne agenda mag UDA ochopo, kaachiel kod Joseph Olale ma en jagoro mochung' ne weche siasa e duond bura mar MDG kendo MCA mogwel kod duond bura mar MDG e County Assembly ma Busia. Weg ting nika kidieny mokwongo mar chik kidonja ni yawo buk to jopiny miromogo sovereignty of the people gi teko momi jopiny.
Isechung Aminga. Erokamano. Yes, chak gi nyingi. Iluonga ni Sam Odemba. Penje na dhi ne Adui Nyang', Seth Kanga. Adwa duogo, kik adhi malo, adwa duogo e county kama Adui osebede e assembly for almost 10 years. Kisumu, wan gi purchasing powers. Agricultural produce waonge godo. Supermarkets tete mantie Kisumu ka. Nietie e bwo Adui Nyang', supermarkets madhi aboro. Owach ne jo pinygi, iki apar. Supermarkets ok mekegi, ok mekwa, giwuok oko, osendike joluo adi, iga par. Jok mineno ma piny ka gi odenyo. Iga apar, iga ka iga, Governor Nyong'o yudo almost 10 billion. Times 10 years, ma Nyong'o dhi bedo godo e county ka, goane 10 billion times 10 years. Mone yude, ka Nyong'o ok nyal golo 1 billion kende ga assembly. Executive mar Nyong'o ga assembly korewore. Mondo kete 1 billion kende mondo los factory ka. Mondo employ no kata 3,000 youths. Nyong'o di koro ntie gi 10 factories kata 10 industries e Kisumu County. Wigi kik wil ni wan gi sugar belt. Wan gi rice scheme. To wan gi fish mawuok e Lake Victoria. Kik ng'ato wach ni factory marang'o kata industry marang'o. Apar. Okay. Erokamano. Erokamano. Mano mokwongo duoko ka wabiro dhi malo kanyo ka ruto. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Gima daher mondo mi aler ni samoro penjo mag county madhi ne executive biro bedo matek duoko ahinya ahinya. Nikech mokwongo wan gi ja assembly obiro duoko kargi. Wabiro bedo gi thuolo machielo mondo wang'i koro counties wagi achiel kachiel mondo penjo go ibiro duok mamoko. Kata kamano Madui bende biro duoko gima kuonde ma gikalo pesa kadhiye nikech gine ma gipuodho pesa e budget bende ang' nowachi kaluwore kod mano. Erokamano. Okay. Kitieko to agenda abiro miyo yes. Erokamano. Abu duogo kendo mar ariyo yes. An iluonga ni Samuel Orek. Awuok e county mar Kisumu ka. Kendo I ward moro miluongo ni Railways Ward within Kisumu County. Ang'eyo waduto te ne wan e sirikal. Sani gima jaluo dwaro sani en economical power. Adui wan e sirikal kendo wan gi joma ne sirikal. Wan gi cabinet secretaries kendo wan gi joma tindo ka. Jogi timo nwang'o. Jogi tim empower japiny nang'o. Niwach ok wane empowerment. Waneno mana ka dhano go mna tutame mang'eny kabisa. Wadwaro gimiluongo ni empowerment. To sama empowerment obiro no e kwa biro miyo rais tich mayot mondo japiny owuog odhiyogo kura. Penjo na mar ariyo winjo kanya bwana ni wache county assembly ma Kisumu. Tambe adamula matin wache Adui is MCA mar county assembly ma Kisumu. Aneno ka for the last 10 years kwaya ng'eny okane the oversight role ma MCA onego bed ni timo ne county ma Kisumu. Enena ni kibiro to inyalo wach kata ni gavana omosi nang'o ino bed ni timo oversight role ma affect japiny. Okay. Penjo na mogik wacho wach mar zoning. Be ing'eyo gima nomono Raila bedo president mar Kenya? Ine mane go ombulu in japiny. An mana go ombulu. Yes. To nitie gimomiyo Raila noko nwang'o president. Kura 700 noninde Luo Nyanza. Why? En ni udhi e nomination tikawo namba 4 tiwacho ni mane en. Koro en 6 piece. Mane e ng'at jojo cham. Mano kotimore this time round, I don't think ni wadhi accept. Okay. All right. Thank you. Erokamano ahinya. Mina madam mondo otiek set mar penjo then kasa duogo kuom jogi giduok penjo go kaswa. Amoso jopiny ni ruodho bagi. An kachunka an iluonga ni Sylvia Kanga. An chair MDG Kisumu County. Adwaro
goero kamano ni coalition government ma wantie. Wan gi UDA, wan gi ODM, wan gi MDG. It is good ni utero wai government. Government emichieme. Wamor ni utero wai government. To samudhir government ni dhie uru central ne gik ma jo central penjo president. Gimiyo president agenda. Mondo president otimne 1, 2, 3, 4. Samudhir president. Nye litna kabisa ni president nyo biro Kisumu teacher beach. To kata agenda minyalo mi president is not there. It is very sad. President kini biro Kisumu ka. Minwa uru president agenda. We want infrastructure in Kisumu. What are we doing? One manani. What do we do 6 piece? What do we do mondo joao o mitelo? Imi utele uratimanga. Give us what you want to do. What is total? Tell us. Rais ko biro Kenya ko biro Kisumu ka king. Nyisnwa ongiswa ni kikomi dwe chung. Miwa uru 1, 2, 3. Mondo jowagi oyud tich. Wayud ndara. Sani ndi kataka wuok kaendi. Adhi oda idhi goya. Because infrastructure is not there. Jowuoyo denyo. To denyo mar miya wasiling miya bich pile kapile ni wapango line is not going to help us. Give us development. One thing about infrastructure, sani koro igero nwa affordable housing ka. Kanyithi Mkuru kwa Njenga nyineno gimanyo timore Mkuru kwa Njenga. Joka kandenye chulo gimoro matin to gidonje ot to gichulo mos. Sama koro angi biro kaeni, makoro Kisumu County, makoro marwa. Idwa timno nango ni gol 3 million eke miot. Cho udi nyoger kacha chande mag jo national housing. Ka ionge gi pesa no te to kidonje ot. What are our leaders doing so that we can get these houses? Can our leaders giajibika mondo gimiwa telo maratiro Kisumu kai? Erokamana inya aya abro duoko penjo go mokwongo kare bro duoko penjo go mokwongo ko kwabie penjo mamoko kendo to kata kamano aparo ni undiko penjo go piny mheshimiwa Seth Ochieng bitis penjo ko ndiko piny nitie moko nitie mamulo udu te kachel kod Joseph Olale adwani mondo wakaw yueyo moro madundo matin nyakora mogi mondo wayude milome moko kachel kod weche mawuok e studio eka bang'e to waduoko kae kiduoko penjo ko ikri gi penjo gima daher mondo akwayi nyakora mogi en ni penjo bed machiek obed machiek kik wadhi alanda ahinya nikech moko wabro wacho kuonde moro ume oko kokamano gie sani to wadhi yweyo ka waduogo nyakora mogi to wadhi nyime gi Ratil ma en Ramogi TV twak en Maratil kik idhi mabor. Elimu ni urithi mkubwa zaidi kwa kila mtoto. Ndiyo maana mbunge wa Kiharu, Ndindi Nyoro, alianzisha mpango wa Kiharu Masomo Bora. Ndio kila mwanafunzi wa day school apate nafasi ya kusoma elimu bora kwa gharama nafuu. Shilingi 500 tu kwa muhula. 500 shillings. Pamoja na chakula cha mchana kila siku. Na pia unawekeza katika madarasa, maabara na vitabu vya masomo. Tujenge msingi bora na elimu. Kiharu Masomo Bora na Ndindi Nyoro. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro vijana. Jopiny dwaro ni strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimoro amora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko.
Tudri koda Ansinto Zokinda kateri e wuoth moyiedhino nikech ngima idago dichiel. Mto utaisha mrefu sana. Hii barabara ilimeza watu karibu 14. Tumechoka na hizi accident. Hata sisi tunaogopa sasa. Jiadeko te masira marapaya moti muremolo e county Manakuru. Wasikizane, ile ng'ombe ikatwe katikati. ODM ichukue nusu, UDA ichukue nusu. Ito magodiemo yango ni achiel kuom dwaro margi e twak. Idon bura mar UDA en yudo kwan lemo marom e sirikal. The strike is on. There will be no public transport from all major cities in Kenya. Chenro magwuoth kiny rochre kaluwore gi ng'anyo maweg matatu chano e bombe madongo mapachoka. Erokamano nyanya kora mogi kuom medo ketera mogi TV twak maratila chiel kachiel kuwuok mama Grace Onyango Social Hall e boma maduong' ma Kisumu. Twak marwa dhi nyime ka koro wakawo thuolo mar duoko penjo. Openj kod jaduong' Odemba kachiel kod jaduong' Orek kachiel kod bende Sylvia penjo momakore kod weche mag jopiny. Mokwongo ne en weche motenre kod kaka County Assembly ma Kisumu osebedo katiyo ahinya kod telo maduong' miluongo ni executive. Mheshimiwa Ochieng Kanga, inyalo duoko motenre kod weche mag telo ma Kisumu County. Mar ariyo, openji kaka weche chalo, weche mag zoning and staff gik machalo kamago. Mar adek, openji weche mag ni to joluo to nyiso ga jatend piny ang'o seche mobiro kuom ji. En siasa ni en berruok koso manyo ne jopiny dongruok. Erokamano George Bati. Yes. Ano ka Sam Odemba. Penjo mabeyo kabisa weche mag agriculture, weche mag factories gi supermarkets. Tadwaro ko Sam ni kidwadu ng'iyo gigo mag kejen gima elaborate mokanya wacho kani. Yes. Igdhi gimo the state of the county address. Governor timoga state of the county address every financial year. Gains ma Kisumu osemeka as a county. En gima elaborate. Luasi mwasekete weche mag agriculture, weche mag revival mar kata weche mag rice in the Greater Nyando, East Kano, West Kano irrigation scheme kata aero irrigation scheme, kata mana irrigation schemes mag achung kenda. Kidhi weche mag factories, mag niang, ing'e weche mag sirikal sani uwuok weche mag keto factories ni bedo mag sirikal, gibedo privatized. Ni oala sirikal wuoke. Koro ko wacho ni county government cha gero factory ba wora. Ka national government ema sane uso factories mane lwetgi. Mondo dhi wegi. Tan gima ng'eyo ni Kisumu county government oseketo luasi maber kaachiel gi national government gi kwe mantie Kenya ka. Ma dukni oseyaw kata mana nyocha 2 weeks 3 weeks ago. Ineno ka Kushi Motors oyaw. Okar moto market kachok kama ne very volatile mane ng'ama nyalo dhi e unge. Mana paro ni kwe mar siasa mosebedo ma wan gi broad based government gi luasi mwaketo. Mar ariyo, openja ni supermarkets wasendike ji adi. Ing'eyo ni an kaka MC market Milimani Ward. Supermarkets mang'eny ni market Milimani Ward. To sama indiko ji supermarkets go, wa make sure ni equity obede. Okwangino ndiki joluo adi nikech Kisumu en kama cosmopolitan. Nitie jo Kisii, nitie Waloya, nitie Waindi, nitie oganda mopogore nyakoria. To watemo matek ni 70% ma jomondik kuondego koyawgi bedo oganda ma joluo. Okwangino wuok kanye, no wuok Alego, bedo ni ojaluo irrespective of kama uwuoke. Modong 30% to nyalo dhi ne oganda moko. To kanyal profile ng'ato, nadwa name ng'ato ka ng'ato ka wuono ng'ama sendika. Kapani mano is against the law. Okay. Mugik. Ng'ato wuoyo about Samuel Arek, wuoyo about jowa mane sirikal. Ing'eyo ni sirikal mwantie mar Kenya Kwanza ni. Ng'ama nigi contract gi jo Kenya.
mano uso ne jo Kenya manifesto en William Samuel Arap Ruto daktari ene mane en contract Kenya to en gi gimoro ni bottom up transformation agenda ma waziri Mbadi ko yer minister gi waziri Wambai gi drive agenda mar William Samuel Ruto okena agenda mar Raila Amolo Odinga mar ne chulo ji siling 6,000 cha koro anything Mbadi timo revolve around and bedo within the confines mar bottom up transformation agenda. Akianu winjo kama kelo no mogik Sylvia openjo weche magni ka president obiro ka to wapenji ingeni president ko biro ka to biro graduation ceremony kaka kachacha ten ceremony molosi manigi program magara amondi ma jao UDA onge gi nafas kar mar wuoyo gi president kanyo kacha na program molosi magara kinyo wadhiye mar nyota is a program molosi mokinyal wuoyo gi president kanyo onge gimi nyalo wacho ne president kanyo omiyo wan gimo wadhi engage gi president going forward for 2027 okay. Because sirikal mwantie ni to en mar expert ema omiyo sani wawuoyo gi sirikal kaka ODM mondo kochopo 2027 okay. To weche machando ugo gi 20 point agenda ka okay. Wawuoyo mondo wadonje mondo wachop 27 erokamano. Amondi ngi wach moro adwana duok penjo moro ka yes ma short and clear short and clear aduyo duoko penjo maber ndita apani guma Sylvia wuoye en ni jotendwa gi ko oromo gi rais nyocha wan kondeleka to nitie jotendwa moko mano puodha achiel ariyo adek mane omi nafas mar wuoyo gi jopiny to sami wuoyo gi japiny ni ok ikete agenda mar japiny ne rais apani mane gima ne Sylvia temo penjo don kamano erokamano ahinya Beatrice uromo gi rais agenda mage mag jopiny muketo ka ok iduoko wachno kuom jopiny. Agenda mokwongo mar jopiny mwaketo echo rais osebiro timo kachicha. Rais en kanyakwar, wan gi Makasembo kae chodhi mbele, wan gi chichni 20. Magi gik kwang'iyo Homa Bay County monde. Kata kane pok wadonje sirikal kako oganda luo, jogo ma jo ODM, jogo ma jo party no ma jo ODM. Nwaneno gigo mane rais timo Homa Bay. Okay. To gik manotimo Homa Bay gi ok notim ni en gi jo odwani jo ODM odonje UDA. Odwani jo ODM obed godo gi coalition moro. Gigi nochako timo kinde mathoth. Koro kipenja ni agenda mane mwanyiso rais, to tije ma rais osetimo nenore, koyare county mar Migori to Homa Bay to Siaya, jodalawa, kata ubung'eyo. Nikech sani wagomba kamaro oganda luo. Wawa wach ma dakika achiel. Kwang'iyo kata county ma Siaya, kumiya ayo lali. Ang'o ma governor Nyachung nosetimo. Kok gik ma rais William Ruto osetimo Siaya. Be nitie? Onge. Koro wabe nyaka wabed joma wacho adier, to be jatelo maduk kiko itwa to development ma en godo mosetimo ne kata jo Siaya onge, wae ti mar galruok mane gima medo nuoyo. Okay. Magi e jok mibiro duok kuomgi. Un sama omi jotelo manie sirikal thuolo mondo wuo gi jatelo ka kobiro ka nitie gima giwacho mamulo japiny. Okay. Aya, adwani David adimi thuolo ka waduo kama. David Odalo mina okay. Yes. Erokamano. Mokwongo an gi nyingega iluonga ni Noah Goat. Okay. Noah Otieno. Noah Goat Otieno. Atimo ohala e chuny boma ka. An coordinator be chuny CBD ka. Aloko ohala Chichwa Market. An jakolwa mawuok Kisumu East. Penjo mara en ma. Penjo mara dhi kuom Mheshimiwa Seth. Mokwongo adwa naduok ne giero kamano kuom tich maber ma gisetiyo gi Professor Nyong'o kod tim duto man Kisumu ka. Gigolo ka penjo man go en ma. Yes. Seth dhi chung Kisumu East. Awacho na ja Kisumu East. Apenjo Seth ni tabu ma wan godo Kisumu East ka. Nikech Kisumu East e constituency ma kiwuothe tibiro yudo kata barabara mobedo tamak to onge kata diwa kata chien. Kisumu East e constituency mantiere Kenya ka ma kiwuothe to kata school moro maber minyalo wacho timre nade onge. Okay. Kisumu East e constituency ma ka ine opogore kod constituencies mamoko gi te. Koro apenjo Seth nikech muhindi mane wayiero cha. Kidhi ere kaka kidhi konyowa. Okay. All right, aya. Wadwani wabed gi order. Kaluongo nyingi tikawo microphone. Okay, no osepenjo penjo mare.
weche mag apeyni. Adwa ni wapenj penjo ma otenore kod weche mag pango siasa ka ji dhi mbele. Mondo kik wa profile ng'at ma onge ka. Sawa sawa? Haya. Caleb Owino. Gender. Yes. Adhi mi thuolo. We Caleb openji kasto abiriri. Caleb, penjo mari obed straight. Okay. To bed penjo achiel. An ilongan Caleb Owino Ngar, Olebo, MCA mabiro market Milimani kae. Na chung last time be. To an penjo na en achiel. Wan gi developments mwadware e market Milimani kae. To iwinjo ni MCA wa to campaign east. Ere kaka wabro yudo market Milimani development ka MP ka MCA to campaign kamoro. All right. Another thing. Education e key mar momiyo joluol malo. To waneno ka kuonde moko education imiyo ji basari okara basari en education mo oromo gi somo chuth. Agombio wan to okwanya yudo gigo. Thank you. Erokamano nyamina Madam achiel adhi mi uthuolo. Yes. All right. Okay. Aya. Penjo achiel moriere. Iluonga ni Fatma Hussein from SUPKEM and also a member of MDG. My question is to Mheshimiwa Adui. Nyakani chak bete that seat mpaka saizi. Kisumu tumekuwa na shida wakati wa election. Watu wanachapana, watu hawapatani. Na chama ni ODM. Na sasa saizi tunaelekea election. Je, nyinyi kama wana ODM, mnaruhusu chama zingine kama UDA, MDG kufanya campaign hapa Kisumu bila kukwaruzana? Swali la pili, ningependa kuuliza pia. Wakati mmekaa kwa kiti ya ODM kwa muda mrefu, maendeleo gani mumeleta katika Kisumu County kama UDA ilivyoleta Jio wa mama na Beatrice? Okay. Yeah. Asante. Aya. Order. I don't know about the order. Yes. Order. I don't know about the Church, please. Order. I don't know about the. I will recognize every card I represented. Yes. Beda pin. All right. Angi penja dek. Penjo go mulo Adui. Kata Seth. Penjo go mulo Lale. Penjo go mulo Beatrice. Penjo go mulo Jopin mamoko bende. Aka ukendo questions moka dek. Kora bedo ga uchiel. Church, please. Order. Nitinga manige microphone. Yes, kanisa. Yes, ilunga ni Pastor Fred Opala, awok Seme constituency, North Seme ward, and vice chair mar MDG party. Apenjo Beatrice penjo. Dongruok itimo iwacho pesa mo ol mang'eny, akeni iwacho bilion 40 or milion 40. Iwacho kijende matiyo kuondego. Ka osagergi maji odonje, kijendegi ditiyo kanye koro. To mano mi owacho industry. Kosagergi maji odonje, jogi dhi weche e ute maji odonje. Wang'iyo gima biro mbele ok masani. Ada ndoka kar kanyo. Okay. Aya, mano penjo motegno. Aya. Yes, order. Yes. Okay. Beda anagi sets moko koro kubedo gi order tabro yudo thuolo maber. Yes. Erokamano John Dubati. An iluonga ni Eric Koyugi. Adwa penjo ariyo kata adek. No, penjo achiel moriwo penjo gote nikech time. Okay. Yiena mondo mi awach mokwongo ni president dwaro ODM molo kaka ODM dwaro president. Apenjo wach mar ODM. Wantiere gi jok mane post election violence. Kendo notimore Kisumu kanonegi ji 207, 203, 208. Jogi dipo koyudo compensation up to date from Homa Bay nyaka Siaya. Bende ODM nigi plan mora mondo mi otim compensation ne jogi. Kaito mogik,
election mwadhigo ni the way ODM dhigo ni. Be wan gadieri ni ODM dhi yudo kata mano wabunge 45 in the next government. Mwadhi fomo sanini. Because ODM dwaro sirikal. Sirikal emo nego ben dwaro ODM. Right. Lor Mike no gikanyo. Aduka, yes, Olale Chaki, adugo iru. Erokamano George. Mapio pio, yes. Adwa chako very fast ne jopiny gi penjo maber. Aduyo wacho ni president kobiro iwachi graduation to onge gima dupenje. President ma Kenya kapok odhi region mora mora oromo gi jotelo ma region no to go mbaka. President kobiro kamoro ngatiye gimiluongo ni holding room kama donje daka moko 20 kimie briefs. Penjo maduong' en jowagi wacho ne gango. Bati ka president ochung' kondele to mi microphone iwe mtoka. Tiwacho ni president ndara mowuok Kisumu kadhi Busia ok lure kanyo midhi maki kichwadi. Gima kelo wai penjo en openjo na oyienwa ni gine gidonje sirikal iboto map agenda koro onge gima de giwach emomiyo giwuoyo sani. Jakom nyocho tho kowe gimiluongo 10 point agenda. Jaluo kata mbunge man mosechung' ka president Nyanza ka bo wacho wach compensation ma joma nohinyre. Raila nokete asanda. Mara ariyo, president kani wachno gik mwatimo imbe jatendi wuoyo gi jatend. Yes. Ansani example ugenya kumwawokie. Samwa wuoye ni ntie kamiluongo no Ukwala. Ntie affordable housing dhi mbele, ntie market Olandi. Kidhi ugenya kumilongo no Kanyumba, Olandi chiro. Dweche ariyo mokalo nyocho Olandi ndara mowuok Sihai to dhi kamoro ni Inungo to luoro Jera to dhi nikeche jatelo nitie mindiko no president memorandum tiwacho ni nitie miwalo go isiro. Nyaka jotendwa ma ODM we wach mapamo tutam ma wach gik machando jogi iwach kambe iwach dongruok. Ai kochopo higa manyien eka wachak kwaya matutam. Sani is Nyanza mangima mogik. Nyando gugenya kende manyicho golo scholarship gubasari. Onge mbunge mawacho wach basari nthindo ma jo grade 10. Wabungo ling thito CDF to ntie pesa. All right, erokamano. Wami Beatrice ntie penjo mopenja. Ntie penjo mopenja kama en very significant. Ni banka nyithindo ma jowuotwa matiyo affordable housing gidhi kanye. Economy karingo to wamanyo gimiluongo ni sustainability. To sustainability mar economy iyude gimoro miluongo ni value chain. Value chain ye gima nyaka walosi. Jogo matiyo kachacha wan gi plumbers, wan gi electricians. Kata inot midake sani, chomoko. Choko se block tiluongo plumber to loso. Stima samoro gimoro wang. Kose wang tiluongo jalo streamer, electrician to loso ni gini. Kwa report dhi mbele. Koro gini endi, program mar affordable housing ni, oloso gimiluongo gi kizungu ni value chain. Mamiyo economy dhi mbele. Koro penjo ni bang' mano endo to jogo dhi kanye. Kata mana nyiwa masani, nitie jogo kuma tiyo udi gi kimondiki. Kata ibe kamibete no in gi nyako moro mindiko e ot makonyi. Udi gieki dhi miyo jowa tich. En value chain. Nyaka understand concept ma President William Ruto nitiere godo. To kata pesa ma jogo eko yudo kanyo, poduogo ekonomika, revolve ekonomika, joala gi yudo gi, gimero godo stock gi, koro en value chain wuora, geno na duoki. Erokamano ahinya. Yes, Mheshimiwa Seto Cheng. Erokamano. Weche ng'eny to sa matin. Onego miwa sama ng'eny kabisa wabed kata ka sa 4 otieno ka. Eka ne wadhi wacho weche gi mang'eny. Wacho kutieki adui. No go to wacho weche mag Kisumu East mago konego wawach ka. Ke kawuono ne wane weche matek mag ratil mar siasa mar Kenya. Weche Kisumu East biro wach samoromo. Caleb Owino Ngaro osiepna wadwa maduong'. Ywagona campaign Kisumu East. Caleb gimonego sani tim strategies kaka inyalo kawo market Milimani an koro kachaka chung. Kokitang' tichak idhi yombi kendo. Madam Hussein owacho weche mag violence. Madam Hussein umeongea mambo ya vita katika chama wakati wa uchaguzi. One kaka jo ODM, one a political party ma operate within the confines of the constitution. One a law abiding party. Muiye neji bedo kamora mora kata mana all ni kineno kato JMDG ng'eny ka moingo jo ODM. Matieni waero mondo ji obedi
to an chairman ma ODM da be na mobilize ODM do bi ka gini do be very chaotic to ke na nge situation manitie na wa jo MD obi ka mo gi bed gi freedom do gi wuoyo ke ye ka ma gi nya wuoyo ka gi jopo ko kucho gina jo bano yugi koro wan wa yie angomo mi wacho ni gibano yugi niso ni nitiere kaka onge yawruok ko kucho wane mo wan gi voice wan the dominant party ka koro ka wuono no wawe gi mondo gibi ka mondo ginene wan jo ODM wa jo moerango demokrasi ni kata market milimani ward ka lakini adui dog jogi won piny jo ma wan godo ka gidonge wen piny waero gini waero demokrasia emiyo sani wabet ka gi Beatrice to wabet ka gi olale mowuok mana Ugenya waero wanyayo demokrasia mo wago mbaka ka to wanyiero omiyo Madam Hussein hiyo wasiwasi usikue naye sisi ni chama yenye tumependa dini Oyugi owacho wach mar compensation just a minute en gima very critical nikech wan kaka jo ODM en chama moseger e weche mag maandamano gi weche mang'eny mag fighting for the rights to seche ma gigo timore nitie jo mosetur nitie jo mosenegi king'iyo weche mane wandikore mane jakom Raila Amolo Odinga sign gi Migosi Ruto the 10-point agenda achiel kuom gik momi mbele mwawacho pile kendo kata kanyo wane bucho mar ODM manyone siala nye wawacho kendo nyiwicho Migosi Atandi owacho chairman ma budget and appropriation committee Beatrice Maning'eyo nigi dhi temo in the financial year mabiro mondo gi allocate money gilo pesa moromo mondo Kenya National Human Rights Commission omi pesa no mondo chak miyo jogo mosehinyore mago gik ma wan kaka jo ODM watimo e sirikal ma broad based government nikech ing'eyo ni Atandi noyudo chairman ma budget and appropriation as a result of an arrangement mago koro gik ma jowa ka drive e bunge kacha gin gik moko wanya drive oko ka gin gik ma drive kacha Atandi keto pesa Mbadi kaka minister ma finance timo gino to koro itime kendo en kero sero kabisa kata ticha bich no wache kondele kazi nyocho wache kondele mana reura gi Beatrice okay all right nyakora mogi yena ya kwau gi ng'wono makende ahinya ni tiere olang' moro mogona kamoro to ok mae mokwongo pod nitiere weche mathoth wabiro devolve mane wawuoye Kenya mangima wabiro biro e county mondo wachak ng'iyane ni counties gi gin gang'o gini hie manyalo konyo japiny wabiro biro ma wang'i jok mawuok e constituencies nikech awinjo ka nitiere joma wuok Kisumu East nitiere joma wuok Seme nitiere joma wuok e gwenge mopogore opogore mondo wang'i ni kokalo kuom sub counties go kata constituencies go ang'o ma japiny wuon yude kuwuok e sirikal mamalo kakalo e sirikal mar county mondo wang'i kaka weche bro dhi mabiro ting'o joma tindo joma mine kaachiel kod joma dongo duto te omiyo gi thuolo ni takwawo mondo uyie ung'won koda kaluwore gi thuolo manitie gi weche mamoko bende manitiere mbele wa mondo waduok weche gi e studio erokamano ahinya kuom biro sa kende to nikech Beatrice un go Kisumu ka nitiere forums mang'eny munyalo wuoye gi Beatrice mondo mi ji ochak lalore ok ochuno ni ji olalre mana ka kende erokamano nyakwara mogi kuom kete Ramogi TV jopiny ne nigi penjo mathoth ahinya to nikech chuom thuolo wawe wang'ade gi kanyo ka wakwa gi ng'wono makende ni wabiro duogo kendo chieng' machielo ageno ni joma ni gwenge mamoko bende neno kaka ratil kawuono bedo maliet Kisumu ka ing'iyo gima mulo chuny japiny gima mulo ngima japiny ma kawuono gi ngimane makiny erokamano kuom yiero Ramogi TV erokamano kuom yiero ratil erokamano Nyosetho Chieng erokamano Beatrice Amondi kaachiel kod Joseph Olale kuom yudo thuolo mar loso gi nyikwa Ramogi gi erokamano un bende kuom yudo thuolo kokamano to lewa duto mosiro weche kaachiel kod dwok mar ratil kamoting'o director mar Bob Wafula kaachiel kod jatenda J Bonyo Ken Muga Alan Obiero kaachiel kod Perpetua Okoth kaachiel kod bende nyakwa Ramogi jogo duto te ma ong'iyo ni chenro ni obiro e yo makare achiel kachiel nyinga en George Bati oriti masane achiel kachiel nyaka e studio